kirango bura ma jowa ma ODM notimo Mombasa, ODM at 20, kaka ji nowuoyo, then ing'iyo josiasa moko kaka osebet kawuoyo, jatend teko mar stima direct his words kabisa, kendo joko wacho ni oyiene yiero mabiro ODM onge teko magolo presidential candidate. Owacho ni gin gi support Ruto. Owacho ni ng'ama paro ni nyalo chung president godi ochunga chunga to wanen kata siado yud kuradi. Ko kaluongo nying ng'ato aparo ni nitie ng'ama address, but an aparo ing'eyo seche moko jowa ma ODM wigi wil sani watewa ni broad based government nyaka MDG. An gima paro maduong' en ni sani kako osiepna ma janyakach to ni UDA oripo bed ne joluo osegolo signal moro no higni 35 mokalo every year nyocha wan ga gi jachung' ma president, to body language ma jotendwa nyiso ni ma yiero mokwongo ma wanyalo dhie kaka oganda luo ma ok wachungo ng'ato ma wagone kura. The basic of that en to watimo nang'o. Osiepna ma bende ahero kaka tiyo miluongo Raymond Omolo bwana ni wacho ni en ng'ama chunye ler, ok en interested siasa. To aparo no statement mag waziri go oripo form basis marwa mwabagain gon to ka wadhi siro Ruto e yiero mabiro ang'onwa man kanyo kaka oganda ma jo Nyanza, nikech ok wadhi bedo presidential candidate. Nitie chances ni kata Western nyalo chuma kogolo, to kata kogolo ok bed ng'ama nyalo kelo competition aina. Ing'en jakom noloso siasa ma Kenya ma kata wuok ma joluo go kura mokwongo nyocho ken ga gik ma ji ochiko gi jotelo chiko gi en jakom ni e ballot. So wang' ni jakom onge e ballot. Penjo mokwongo en ji bro wuok go kura. Jotendwa ma wayiero ga kata sani kirango governors wa mapiny luo devolution sani an nyocha dhi Murang'a somo weche mag revenue collection, digital revenue collections. Kidhi gik textile idhi Ukambani, wan kibiro pinywa jotich ok ochul, nurses rodho, joma ywechi siro dweche 6, jopuonje akia onge go mwalan. So aparo no waziri ogolo point to ani pacha ka wachako structure to en mwati kode bargain for the next, because ng'eyo nyocha Raila nowenwa jomoko na expert e sirkal ka to gitimo pogre. Ani pacha ka nyalo wacho kaka an aja MDG ok aja ODM, lakini aparo ne waziri golo signal moro ne kada kwa chung president tara man jalup ker kaka oganda mondo nikech wadhi siro Ruto nang'o wadhi siro en tich motin wasani to nyisen to wan twayudango ilweny mwadhi goni to sepenjo no bende iwacho kaniero iwacho ni to gol ma eko kama do miu to sani ntiere ng'ama ntiere lemono ma bende geno yudo lemono yiero mabiro masani gi joma sawa en kine monego beni chako goe mbaka no sani koso en sama biro chon koso nego make yo machal to jomagi monego beni goe safari ya kesho hupangwa leo. Jaker bro rango ne odwa doke kom to korango kura mokalo ne jothurgi ma jogot gi joma sawa nogone kura ahinya. Wan sani wachal joma chamo chiemb jotugo ne ok watine ahinya, to nitie signal ne e wach broad based ne wadhi sire koti kodwa ka koti kodwani. So wabende dak wadhi kuro i mesa kaka joywe mesa nyakwadhi kaka wach ma kaen pacha kaka an to an dalam kabisa ne yiero mabiro jalup ker owoge e side ma Western ma Kenya, either Nyanza or Western. To ken Nyanza to kan kalingo ballot mara talingo ni jatend teko mar stima Opiyo Wandayi, so that wachak pangre chon kik warit sama koro jigoyo mbaka kwachopo kwachako wacho na sani to wati matek eka bende bro golo jowago kura. Anyisi ni yiero mwadhie kawa onge top structure ma sirkal wadhi bedo gu vote apathy mapok wanene piny luo. Ero kabana Nyashere no mondi entiere iri karka iwinje yo machal nade e kind Kirtelo ma winjo kanyo ni kik pogo oganda se pogore mochopo kama chalo kama iwacho ni 2027 to dhi chalo nade